Emma Odongo kod Elizabeth Sieni oloyo omenda maromo 50,000 kod mich mamoko e tugo mag Sikiza Chapa. Joloch ariyogo mawuok e kaunti ma Siaya kod ma Bungoma mane otugo no mageto ting'o jothumbe ma opacho kaendi malo, kendo jolochgo ne oyudo thuolo mar romo kod jathum Feni Kerubo. Mondo ibed jaloch e tugoni mar Sikiza tunes mang'eny kaka nyalore mar miyi points mag Sikiza. Sikiza chiwo ne jotugo omenda maromo 50,000 pile ka pile kod omenda maromo 100,000 diriyo dwe ka dwe, ka omenda maromo milion ibiro mi jaloch e giko mar tugono. Tunakutaka by saa 4 upatikane kwa ofisi. Mashallah. Nikasema Wednesday nitajaribu, nitajaribu nitakuja. Asante. Akasema hiyo pesa tutakata 20%. Nikasema nitakuja na yangu au mtakata kwa hiyo. Wewe kuja tu tutakata hapo. Ushuru lazima tulipe. Watu wa Siaya, mchezeni kitu ni kweli. Waambie. Mtie nguvu. So nikawa niko na shilingi 2 nikafinya *487 *3 na ninafinya ikaenda. Nimefinya kwa muda mrefu kiasi, si muda mrefu sana. Kidogo tu kufikia tarehe 16. Yes, mami. Nikapigiwa simu na Melody.